Gaza e kind Israel kaachiel kod Hamas gi kweth miluongo ni Hezbollah. Ka wasudo to koro wadonjo e chenro mar ng'e gwengewa kaka pile ing'e ni en tich ariyo ma bende tich ariyo kama to koro ng'e gwengewa biro ni achiel kachiel. E jumani kaka odiochieng' ma kawuono fwambo mar ng'e gwengewa otero Millicent Adhiambo nyaka e gweng' miluongo ni Pap Onditi. Bende ing'eyo kaka nying mar Pap Onditi ne ochakore? Koro we watudre ane kod Millicent Adhiambo manotimo limbe e gwengegi mondo mi waler kaka nying mar Pap Onditi nobiro. Nyakwaramogi en tich ariyo manyien mana kaka pile arwaki ni machiegni e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Nyakach e gweng' kata alwora miluongo ni Pap Onditi machiegni. Sama iwinjo nying mar Pap Onditi, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori ni Pap Onditi, ang'o mane nyalo miyo chake ni Pap Onditi? Mana kaka pile wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak kata johala mawuok e alwora mar Pap Onditi. Nitie jaduong' moro mane iluongo ni Onditi, ne entiere chien e toka ka. Koro kar ka ne en pap kama ne okwaye rombe, mane rombe ne nitie, ne en ng'at mane kod jamni mang'eny. Koro kar kaendi ni nayudo story matin ni ne en kod pap maduong' ma ka mane jamni ne kwaye, jambe ne kwaye. Koro e kinde no endo no, ka koro ne jambe go kwayo kar ka, to ne obedo kod chiaye mathoth ka to ji nong'e ni mano paw Onditi. Ne nitie jodongo ariyo manochung' madongo manoneno ni chiro ni onego bedie. En jaduong' Opiyo to gi jaduong' maniluongo ni Onditi. Koro ne gibedo piny kendo ne gineno ni chirni ma ji dhiye bocho. Mane gibedo piny kaka jomadongo ma giwacho ni chiro ni onego bedie. To kaka ne en e dier piny mar Konditi to gi Kopiyo, koro jogi nong'ado ni iluonge ni Pap Onditi nikech bende ne en kama pap ma gimoro amora ne onge e iye ka. Pap Onditi ka ochak koa e nying mar jaduong' moro mane onyuol ayudo ka nosetho ma iluongo ni Onditi. Kaluwore gi kaka ang'eyo, Onditi ne en jaduong' mane nigi mon mang'eny, ne en ng'ama ne nigi jamni mang'eny. Gin jodongo ariyo mane dongo e gweng'ni ema nochak chichwa ni kibiro ka tiluongo ni adhi Kopiyo kata adhi Pap Onditi. Ibiro tundo maler maonge wach moro morem. Onditi ne odak e dala ma e toke ka. Nitie skul miluongo ni Konditi Primary School. Koro dalane ne en kanyo. To ka ne pap kama ne okwaye jamni, kama ne jambe kwaye. Koro nyingno nong'eyo ni ka Pap Onditi and kane ndalo mane rito ka gi chive nitie jaduong' miluongo ni Opiyo Chief nokelo niriedo ne cham moko kae kata gik mane timo ne nitie laini mane pango ka iyudo services moko koro noduogo lok ka ong'eyo ni laini kopiyo achien but nying mar Pap Onditi nodhi omedo landore ma ong'iyo ni en Pap Onditi. Bang' winjo paro mopogore kaka jodak kod johala ma Pap Onditi lieko e wi nonro mar gweng'ni gimomiyo nochake ni Pap Onditi. We koro wawinj anena kuku mar sigana kotenore kod nonro mar Pap Onditi kowuok kuom jodongo kata jaduong' mane nitie kane Pap Onditi ne chakore. Ne nitie jaduong' miluongo ni Onditi. Onditi ni en onditi kojiem, ojem kokech. Okech ni en wuod Olal. Olal en wuod Rabok. Koro Onditi en nyakwar Olal. Ne en ng'ama jamoko marago koth rombe mang'eny kabisa. Ne en pap malach koro rombe go kwaye malach kabisa. Ma rombe gi ne geng'o gi ok nyal geng'o gi nyathi gi nyathi achiel. Igeng'o gi gi gimoro no ongolo. Ongolo en pien motwo matek. Koro kiywaye piny kor to rombe ringo. Nikech rombo en ng'ama jastina. Koro rombe ringo dhi dala. Ma mano miluongo ka ni Pap Onditi. To jaduong' Onditi manomiyo kae ochak ni Pap Onditi ne en ng'ama chalo nade? Wawinj anena kowuok kuom anyuonde manodong' ka en magoro ne oselal kode. Kane atedo to nawinjo ni Onditi niluonge ni Onditi Okuma, jamoko mar rombe gi dhok gi diek. Yaani rombe ge go ne ng'eny, be sikundni ema ne rombe go bede ma e dalane. Koro rombe go niolo aola. Koro rombe go kane kwayo to nigone gi pien koka gi eka gibuok gidhi nindo e ot kama gidake. To Onditi kwarwa Ne okangaga e ite kama. To Onditi kwarwa ne rwako piende. Iluongo ni pien nyadiel. Moro iketo ka, to moro iketo ka, to moro be irwako e buok. Kamae. Chon ne ji onge gi lewni mane ji rwako. Mano joma chon ne rwakore ga kamano. Kata wuode moro ne ni kae. Ni ondiek, Onditi. E bende enda nene korwako mana ang'o? Pien no kende. Ok aneno korwako law nyaka otho. To gimomiyo iluongo ka ni Konditi to en ginene rombe, noja rombe mang'eny. Koro rombe ge gi nigone gi pien kama. Koro emomiyo noluong ka ni pap rombe. E kaka niluonge. Nyakwar Ramogi, bang' winjo nonro mar Pap Onditi kaka nochakore kod gino momiyo nochake ni Pap Onditi, humbe landore kata ong'ere kod wach mane e alwora ni? Koro nying Pap Onditi landore gi nying Onditi cha ka e higa mar 35 ng'ato nopiyo oyudo ruoth koa ir kere. Koro opiyo Kamanyala oyudo tich mar ruoth koa e lwet kere e paw Onditi kanye mopiyo gere chief camp. Koro Opiyo be riye nobed paw Opiyo to notamore en mana Pap Onditi. Chien kacha bende ne omiere wuok mwalo ka. Ne lor ka kidhi neno omiere kacha ma nyaka nokaw gojwang' kombudo moter Nairobi ma nokaw gi sirkal mojwang'o fight omiere moduogo Kisumu. Koro mago be gik manomedo lando nying Pap Onditi. Ne wan kod hall maduong' mane riwo jo Nyakach duto te kata jopinje mamoko mane biro kar ka kane time tuke mopogore opogore noger Pap Onditi ka. Kopogore gi pur mar cham, wapidho jamni, yiende bende wapidho. To gin dongruok mage ma jodak kata johala malworani nyalo kwano nyaka ne kaendi kata gweng' ma Pap Onditi chakre? E pabni Opiyo nogero udi 10, plot number 1 nyaka 10. Koro koromo 1952 to ng'ato Nakach okawo Sablon Akach. Kach ne en president mar court Ahero Law Court. Koro ndike chief. En koro medo udi koa e 10 modhi nyaka 48. Plodegi. Koro nyiso ni Pap Onditi dongore to mana nying mar Pap Onditi cha. Gima ni ka masani ni e hik 57 ne en e tie got kumola biro kuchicho. Ne nitie dispensary kanyo manithiethe gi nas moro ni Seda monyuolo the late Robert Ouko ne ni kanyo. Koro ogole okele kama koro ogere KDC ni dispensary. Ochako ogole, ochako yienge kaeri bathe kani. Koro ka koro medo dongo, Pap Onditi medo dongo, to nyo onyuolo ma. Onyuolo Pap Onditi hospital mar Abetni kata sub county hospital. Koro Pap Onditi ni onyuolo ka police kacha. Pap Onditi ni onyuolo theatre igero kacha maduong' ma sani ipedho kabro. Koro nyiso ni Pap Onditi lokore town. To mana Pap Onditi, mana nying Pap Onditi cha. Wan kod udi kata grofs masani inyalo ne Pap Onditi ka mane onge chon. Pige mag Kiwasco inyalo yudi. Koro magi dongruok mwaneno. Nyakwar Ramogi, kata obedo ni dongruok 1 2 3 jodak ma Pap Onditi kwano, rem ma pod gin go bende pod odhuro ma bende we wawinj anena kaka gilero e yo machalo kamae. Waonge kod taya manyalo liel ei Pap Onditi ka ma kata koromo gotieno to ng'ato nyalo wuotho kochich koluor ni samoro ng'at marach nyalo gore kuome. Nitie gedo moko moseti monego bed ni bedo replace, wan gi nderni moko monego bed ni bedo repaired, wan gi public toilet bende condition ne ok ber, mano bende gi improve. Koth kochwe mang'eny pi donjo e udi kendo ketho gige ji mag ohala. Waonge kama ichoke taka mikete e taka wang' achiel mamiyo ler mar Pap Onditi bedo Pap Onditi. Kanyalore to wayud court obed Pap Onditi. Sani kata kiwinjo nying mar Pap Onditi kamoro amora kata ng'ato onyisi ni en ja Nyakach Kabodho Pap Onditi kata onya Nyakach Kabodho Pap Onditi, to ing'eyo kaka chakruok kata nying mar Pap Onditi ne obiro. Ka ok kamano to riti masani gi e thuolo ni endi warom kendo juma manyien seche machalo kod magi kama biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.